En wuok tich tarik 1 dwe mar 9 higa mar 2025. Osemana chakore nyakwar Ramogi, warwakini machiegni e chenro ma kaka waneno okinyi ma kawuono. En mor machalo nade ka Jehova Nyasaye osekwang' kodwa nyaka ne wane dwe mar 8 higa ka higa. Ung'eyo ni dwe mar 8 e sigand piny Kenya ok en dwe ma weche beyo gandi. To kata kamano Jehova Nyasachwa modak apanda e polo malo omiwa thuolo mar neno dwe manyien wuok tich ma kawuono. Warwakini machiegni e chenro ma kaka wanene. Iluonga ni Victor Otieno Makajuma, kaneno kanyo ka tim oikore ka mar go kodi tich nyaka rom saa 4 mar wang'o nyango ma kawuono. Ka ok aketho kinde, yie mondo akaw thuolo mar rwako gavana maonge portfolio, gavana ma ok ang'eyo ni en bende wach mar EGP kata e-procurement ni en bende kaunti mare orwake koso ooyo. Gavana oyawore. Oyawore ahinya Victor. Ichiewo nade? Achiewo maber ahinya. Eh. Oyawore nyakwar Peres. Oyawore. Oyawore ahinya. Ni tinde iloko dalo oloko mana Kericho chalo kalamo. Luongi ka dholuo. Jaluo ne wacho ni Kiricho. Dalo oloko kaka lang'o. Erokamano. Dakika matin onene ka dongo. Erokamano Victor. Yes. Okinyi maber. Ing'eyo ni gima ok imedo ni ok an ana gavana maonge portfolio to deputy ba onge go. Asegweri gi deputy ni. Asegwera. An aonge deputy maonge portfolio. Koro kiwinjo deputy governor maonge portfolio. Yes. To nyise tich nitie. Tich nitie. Mondo obi. Erokamano Ka ok ahinya. kamano to aparo ni amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma uchiewe okinyi ma kawuono noyawre uru duto. En okinyi maber ma Nyasaye omiyowa. Nyikwa Ramogi kama uchiewe mondo mi wagoyie mbaka, walidhi 1 2 3 ma omako piny nikech bende mana kaka VOJ jawacho pile ni ka ema owache ma onge mung'o, kae bende ma waluonge kaka en, to mano bende mitne. Yes. Kawuono kendo waikone gi mapek ndi. Pek. Erokamano. Pek Otwere. Otwere. Pien ma be wasejing'o. Maber ni gima rach ni misebedo kiluwe juma ma okalo chien kata dwe mokalo chien. Erokamano sani wan e dwe manyien. Yie mondo mi achiw ote makende ne mama Jerusa Obala, mae min Roslyn Obala. Mama nyocha nigi birthday mare. Mana manyocha notenore gi chieng' manyocha mama Aida ni godo cha. Koro ka nyocha owinjo juma mokalo to watudore kode okoni to nyithinda an wiwu owil koda. Koro miyo en wakwayo ne happy birthday mama Jerusa Obala ka entiere Uyoma Katweng'a. Yes. Bende e seche go ing'e ni Roslyn bende birthday mare biro e jumani. Owadgi ma iluongo ni Tom bende birthday mare nyo nitiere. Okay. Koro en gima otwere. En juma mar birthday ne joka Obala, wakwayo negi hawi maber. Victor, gima aparo ni nyo ok omora kapod ok wadonjo e chuny wach en mutni mar lweny mar lweny madhi nyime e kind grube mopogore opogore e boma ma Kisumu. Nitiere grube miluongo ni gangs ma koro josiasa tiyo godo ahinya katenore gi weche mag laro stage kata station mar bus. Ma ka iyudo ka nitiere kweth mar josiasa ariyo ma ok abi luongo nying gi. Lakini aparo ni kama jasiasa mantiere aparo ni jaod bura Oron to gi Senator Ojienda mondo mi ging'i ni to kijende machalo kamae gi mutni madhi mbele ma samoro idwa ten gi godo ni ere kaka biro bet mondo mi jopiny kik yud hinyruok mok owinjore gi hinyre. Taparo ni bende en siem ne obila ma Central ma Kisumu nikech nyaka sani pod ok waneno kijende gi komak gi. Ting'eyo ni sama lweny ma kama dhi nyime jopiny ma ok obedo ok obedo ok owinjore ni bedore kata yudore e lweny ma kama e ema hinyore. Ka josiasa owinjo ka gin gi kijende moko ma giiko maber to dhi girom e pap to sama uluongo kijende gi nyithindi bi iket e iye ka. Nikech giduto ginyuol, josiasa te giduto ginyuol nikech waneno ka hinyruok moro dhi nyime Kisumu ka to obila bende oling' aling'a. Kiwinjo kitudori gi matut tibiro yudo ka obila bende oling' aling'a tiende ni nitiere kaka samoro gin bende josiasa gi nigi mbi mathoth mondo mi sama koro wachomie siasa ni Victor nikech ing'eyo ni nitiere log nitiere kaka itiyo ga gojende gi e yo ma ok owinjore ahinya Kisumu kae be ma samoro import gi ka kowgi e county mamoko. Koro aparo ni ang'enge madhi nyime Kisumu mar illegal gangs gi obila mondo okaw okang' motim mowinjore ka gini pod ok odhi mabor ma samoro nyalo biro hinyo ngima jopiny. Wach ma mokalo. Kendo mopogore kod mano aparo ni jakom mar jodak ma Kisumu jaduong' Audi Ogada nyocha bende gibedo gi buch gimoro kanyo matemo kelo kweth ariyogi. To aparo ni winjruok moro nochako bedie kendo. Wageno ni winjruok no biro bedo mochwere. Kaka isewachono, joma tindo we kik giti kodgi josiasa. Kapo ni nitiere wach moro makelo sigu e kindgi, ginyalo neno kaka ginyalo tieko e kindgi e yor go mbaka, to ma ok remo chwer mwandu okethore. To Ngima ka tek nyaka sani oti kodi pesa to onge. obi abiya gi wuode. Ka nyaka oti kodi, jasiasa be onyuol. Ere gimomiyo en to wuode Okel meke. Wuode oweyo ni Nairobi ka kata ni loka somo to in ema koro dhi omiyo beti kaeto iketou e lori ka rabuon ni udhi ubet jok mamoko. Obi abiya gi wuode ema otel ka. Kineno chieng' ma wuode otelo kata nyare be otelo. Achieng' no imbe wuog awuoga nikech ing'e ni gimoro amora kotimore to en be odhi winjo rem. Iluongo ni mkuki kwa nguruwe na kwa binadamu Chungu. chungu. Erokamano. Oyawore nyakwar Peres, karibu. Walok gino gi dholuo. Asere kata tong' michuogo le. Sama ochuo godo anguro, to ne dhano mano ring'o ma koro oikore midwa cham. To sama jachuopo cha ma en dhano cha emochuo gi tong'no kata gasere no, to koro en lit, en gima lit. Ya dong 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 aloke. Teme. Nyithindo joma be ema Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Erokamano Odira obedo maber ne wan gi welo. Moa mana piny Morocco kocha. Mamoko bende moa bathwa Madagascar ka. Kendo apani jo Kenya norwako welo maber. Moko bende noa piny Tanganyika ka, moriwo koda ka jawer Zuchu. To kaachiel kod mamoko. Jawer jowend mawuok e piny kama Uganda be ne wantie go ka. To gima duong' ni ne wantie kod nyasi mar adhula. Ang'eyo ni osegoye mbaka mathoth ahinya. Nyicha penjo nitie ni to koro ka koro Kenya onge e kidieny mane ji ochope mar nus final nyaka koro gikone final cha. Koro pap biro bedo nade? Taparo ni jo Kenya ofwadho bandera mar Afrika ma ugwe maber. Nikech kata mana jatelo mar FIFA ne omor gi kit nyisruok mane jo Kenya onyisore godo ni ginyalo timo gimoro gi nyadhi. Kendo king'iyo Motsepe kane chiwo bandera makende ne jatend piny William Ruto kowacho ni Kenya obago CHAN e maberie moloyo kaka osebage nyaka ne CHAN chakre. Aparo ni CHAN nochakore kendo osebedo gima chalo gir CHAN. Nopuoyo Kenya kende koso pinje adekgi? Macha ne Kenya. Macha ne Kenya. To Fred be kanyo wago mbaka gi yawuoyi moko to wacho ni ni miyo jatend piny William Ruto thuolo mobedo gi Motsepe piny mobedo gi Infantino piny. To koro ng'e ni samoro kata World Cup wanyalo biro bago. To en gima ber nikech koro sani apani wabedo kama ber ma kata ka koro idhi wach ng'ama biro bedo kod final mar AFCON mabiro. To samoro dibed ni nyago mbaka wan koro king'iyo kaka ne Tanzania gi Uganda otimo e kinde mane gigoyo igoyo nus final e pinjegi. Ma kata pap ne ng'ama ochopo e onge. Koro aparo ni en gima kare to bende gik manyicha wang'iyo kaka ng'ikruok mane obedo motelo ka, ba apani nyicha otimore maber nikech mano be nomiyo CAF to kod FIFA thuolo mar neno ni kare pod wanyalo bedo gi yore moko mwari waloso gikwa piyo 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 to weche dhi maber. Kare pod jo Kenya inyalo bagi nikech de wabed bedo gi ng'ikruok ka samoro dine ok watang' kata kaka ji neno mpira e gwenge mamoko ma Kaluo, gwenge mag Ukambani kod mamoko. To ma nomiyowa thuolo mar neno ni kare pod Kenya nyalo bago tuke Nairobi ka to ji nene e Kenya mangima kendo ji pong'o kuonde ma oket kanyakla ma dhano riwore. Koro aparo ni en gima ber kendo chumi mar gwenge mane opira ni inene ahinya. Ne obedo kod lokruok, joma nyalo uso njugu madesogo, masedogo, joma nitiere kod pi manyalo uso, kamano kamano. To kod kata mana jogo ma bende sombo ji gi nyamburko apiko, ohala ne obedie maber. Koro aparo ni en puoch gi pak ne jo Kenya kanyakla to kaachiel kod jotugo bende nyicha ne ochopo kama ne gichope ma gimiyo jo Kenya milimili mar neno adhula. Koro aparo ni mano gima omora ahinya gi kod herani kendo ang'e ni maduong' ahinya bende ang'e ni biro wacho ni utieko kiche maber. Napusora akadho kuondego, akadho nyaka mar Umoja Tucha, ayudo kopong' ma kata kuma dibole kede onge. Jowadwa nohero Nyasaye. Erokamano. Ne watieko kiche mar Mwangaza maber. Jower mag Fimbo ya Musa, Burka, Bereans, AMM, AWM, Children Ministry, Possibility Ministry, mago jowa ma samoro nigi ng'ol moro, gimbe giwer, Young Adults kod Ambassadors. Nen mana ote maber mane wakeyo ne jopiny. Koro aparo ni en okang' maber ahinya. Jowa mane oyuorowa, kauru mos mar telo mar kanisa mar Mwangaza kokalo kuom jakom mar komiti Elda Nyakinda ni mosuru tim ma kaka wanene ne nyumiyo jopiny obiro kar rombgi kendo macha ema iwacho ni en ne min kiche ma Nairobi ka modong' ka to ne gin mana nyithi kiche ma Mwangaza ni ema ne en min kiche kendo to pod wambe mondo kata manyien mar ochiko ni oyie obede kodwa. Mopogore kod mano, en mana puonj gi pak ne johera mag adhula manyocha ochodore e paw tuke ma Kasarani dhano 45,028 nyakwar Mangajwang'. Piny Kenya nonyiso pinje mag Afrika adek, pinje mag Afrika adek.